adek moko. Duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC koro dwaro ni Gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya odonjne kod ketho mar mibadhi. Liekore ni Oparanya ne omiya soya kod kembe auchiel mane omiyo rak 60 mag omenda mahew bilion 2.2. Nondo mar EACC bende yango ni Gavana machon no ne ochul e yo moko puodhi omenda maromo milion 56.7 to kane odeso lope ne kaunti ma Kakamega. E report margi mar dwe mar 10 nyaka 12 mahiga mokadho, EACC bende dwaro ni jotelo mathoth matie kaunti ma Taita Taveta odonjnegi kod ketho mar yako pesa jopiny tok tiyo kod omenda milion 7 e dhi tongona e piny Zanzibar mogiluwo chik. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Duol makedo gi mibadhi EACC e lipot mare mar kuota mogik mar higa mokalo onyiso kaka omenda matara mag jopiny no yaki e yore mibadhi ka jotelo e counties mopogore opogore koro itimonegi nonro matuta. Gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ema otelo e listi mag jotelo machin mibadhi koro mieno. E hik omenda mar 2013-2014 kod hik omenda mar 2021-2022 itude kod ketho mar kawa soya kowuok e kembe auchiel mane omiyo rak 60 mar omenda mohew bilion 2.2. Kembego gin kambi gedo mar AFBA, Western Cross Express Limited, Sabema International Limited kod Sesela Resources Limited. Bende yangore ni Gavana machon no ne odeso lope ne ten kaunti ma Kakamega kendo no chule omenda mohew milion 56.7 gino ma EACC wacho ni en ataro mar chika. Tarik 12 dwe mar 10 higa mar 2023 EACC no nyiso gai mar jomin buche doho ni Gavana machon ma Kakamega, min ode, jotelo mag kaunti ma Kakamega kod directors moko mag kembego odonjnegi kod ketho mar mibadhi, deo wang', tiyo marach kod apisi kod luoko pesa. Tarik 18 dwe mar 12 higa mar 2023 ogai mar jomin buche doho kod EACC noyiere ni owinjo odonjne Oparanya gi lange. Kata kamano, Gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya nochwalo bura e doho machungo meko mare nyaka doho bi winj bura makamano. E kaunti ma Nairobi, jaod bura ma Embakasi North James Mwangi Gakuya bende koro ni kama tek tok chiwo tenda mar omenda mohew milion 51 ne nyithinde kod osiepege mar gedo mar kilese kuonde bago nyasi kod apeini. Nonro yango ni Gakuya ne omiya soya mar omenda mohew milion 10. EACC dwaro ni odonjne kod ketho mar deo wang', kaw mwandu jopiny e yo ma ok opuodhi kod tiyo marach kod apisi mare. E kaunti ma Taita Taveta, EACC oyango ni spika Karan, MCS 21 kod jotelo moko 4 mag kaunti no notiyo kod milion 7 e safar mar dhi e magawa mar Marijani Zanzibar dwe mar 11 higa mar 2022 ka ok giluwo chike moketi magayo tiyo kod pesa jopiny arietha. Nonro bende yango ni moko kuomgi bende ne ochulo omenda mabalang' mang'eny ka moko to ne ochul to ne ok odhi e wuodhno. Bende yangore ni apisa mochung' ne weche mag omenda ne oketo boke mabandia ne jotelo mane ok odhi e wuoth mar wuondo wang' ni ne gidhi. Tarik 13 dwe mar 12 higa mar 2023 ripot ne ondik kendo ochwal ne ogai mar jomin buche doho ka gidwaro ni odonjne Karan mar od bura ma Taita Taveta Gadiel Maganga kod jalup spika Ansel Mwandime kitudogi gi ketho mar tiyo marach kod apisi margi, chuogo boke mabandia, koso luwo chike magayo nyiepo e kind ketho mamoko. Tarik 1 dwe mar 2 higani, ogai mar jomin buche doho ne oyiere kod EACC mondo odonjnegi. Jotelo mathoth mag kaunti ma Taita Taveta bende timonegi nonro e weche mag mibadhi, chochni e nyiepo kod yako omenda mane otigodo e chano nyasi mar hingo lweny mokwongo ma piny ngima mane otimore e kind tarik 24 nyaka 27 dwe mar 11 higa mar 2022. Kaunti ma Taita Taveta wachore ni ne otiyo kod omenda mohew milion 4 e chulo omenda mabalang' ne jotelo kata obedo ni nyasi no ne okoketi e budget mar hik omenda mar 2022-2023. Duol makedo kod mibadhi bende notimo nonro e wi County Assembly ma Turkana tiyo marach kod pesa jopiny, pesa madirom milion 45 mane otigodo e chiwo tenda kod gero od spika e ward Makanam Kemera. Nonro lero ni kembe 8 ne ochwalo kwayo margi mondo omigi oragno. Kata kamano, orag ne ochiw e yo ma ok opuodhi ne kambi mar Ekoriagete Enterprises Limited kendo koro oyangore ni achiel kuom directors mag kambi no en jatich mar kaunti no. Tich mane otim ne en mar omenda madirom milion 19 to omenda mane ochiw mar orag ne en milion 54 manyiso ni milion 34 ne olal miru. Tarik 12 dwe mar 10 higa mokalo, EACC ne ondiko ripot kendo chwalo ne apis jomin buche ka gin gi paro mondo odonjne jalup Karan John Ekunoit, Karan Linus Lokowa, jotije kaunti no moriwo Ignatius Kupetu
kod direkta mar kambino Maximila Ikiru kitudogi kod ketho mar dwaro ketho chik, kawo mwandu jopiny e yo ma ok opuodhi, tiyo marach kod apisi, dewo wang' e kind ketho mamoko. Burano podi itimone nonro matut. Ripodno mogol kod jakom mar EACC David Oginde kod jatend EACC Twalib Mbarak kendo yango ni EACC osechwalo buche 27 ne apis jomin buche mar kuota mogik mar higa mokadho, ma en mar nonro mane gitimo e kind tarik 1 dwe mar 10 nyaka tarik 31 dwe mar 12 higa mokadho. EACC wacho ni e kind buche 27, buche 24 ne ochwal e doho, 7 ne orwaki, 3 ne olor buchegi, 14 pod itimonegi nonro, ka 3 pod irito mondo puodhgi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jaluf jatend piny Rigathi Gachagua